Nyowacho chako ojiwo pur mar olemo mar avokado magiwacho ni sani nitiere kod chiro maber e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Jafwambo marwa e kaunti ya Migori Jojuma nigi ler. Kada bed nitie jopur ma osebedo ka pidho olemo mar avokado e kaunti ma Migori, maino pok osebedo ka okete pur mar avokado e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Moko kuom jogo yande ne ojwang'o pur mar olemoni nikech midhieche mathoth ma oting'o onge mar chiro malong'o, tuoche maketho olemo mar avokado kod mamoko. Most farmers are doing it in small scale because of lack of market, because during the harvest it comes in a flash which the farmers cannot manage to market, and then now the traders come in, that's the brokers, and get them at very low prices which discourage farmers to do commercialization. So from this approach, which is now brought through the Tupande, Ministry of Agriculture and the stakeholders, we are organizing to have organized market so that this crop can also be used by farmers as income generating activity. Kata kamano, kori geno lokruok maduong' e pur mar avokado e kaunti ma Migori bang' migaono mar pur e kaunti ma Migori kautenre kod bad migepe mamoko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mar Tupande chako chenro mar jolo pur mar avokado e kaunti ma Migori. Kuja hapa nimejifunza mengi, nina uhakika tuliyofunza hapa tutayasaidia kujiweka katika mashamba yetu ili tupate mazao mengi. Wachako puonjo yudhe ni avocado en opportunity maber ma ginyalo venture into to provide them with pesa makare ofukogi pile koda pile, nikech embe en mana yo ma iyudo godo pesa kaka pur mamoko, to wasayudo ni yudhe mang'eny ok oseng'eyo ni avocado nigi pesa. Kevin Chacha kaachiel kod Alfonso Motieno gin moko kuom jopur ma osemako ma otegno pur mar avokado e kaunti ma Migori ma bende osidho jol e pur mar avokado. Na miti ya maparachichi kama ikikadiria kama 17, na huu ndio msimu wangu wa kwanza, na nimekuja hapa ili nipate ujuzi jinsi ya kupanda na kuyalinda mazao yangu. Ngi puotho avokado mangi yende 200 mabe na chako gi yende 20 kaweki. Nasekeyo dichiel to no ka uso gi oko, na uso gi mane e chiro makarwa kuonde gi Migori town to gi jo alama ka kuoma. Malo jopur avokado 100 e kaunti ma Migori ma osebedo ka puro avokado matin sani yudo jol ma oting'o tiegogi ka okalo kuom chenro mar jiwo pur mar avokado ma isero kod ruogno mar Tupande. Klevo namba mar ruogno mar Tupande wach ni gitiego jopur mag olemo mag avokado e yore ma ginyalo geng'ogo kute kaachiel kod tuoche ma osebedo ka koro ketho rang'iny mar avokado mondo jopur oyud avokado mantie rang'iny mamalo manyalo yudo chiro maber. Wan ne watrain gi e yo mar pest miluongo ni pashamite. Pashamite ni en pest manyien ma ketho avocado. Koro yudhegi oyudo puonj makare kaka owinjore gi maintain their farms from this particular pashamite. Amba wacho ni bende gikonyo jopur yudo chiro maber mar avokado ka bende konyo jopur odonji e pur mar avokado. Chiro nitiere nikech kaka wan Tupande wauso avocado oko e pinje ma oko mar variety miluongo ni Hass, but gisani bende watimo local processing. Koro jogo eko man gi Hass kata maonge Hass wabro biro to wang'iewo avocado go eko kwa waloso godo oil miluongo ni crude oil. Apisa migaono mar pur e kaunti ma Migori Jared Odhiambo wach ni pur mar avokado osebedo ka medre e kaunti ma Migori ka ochak higa mar 2018. So this crop is really a game changer if farmers can do it as a group, and especially if they register for export, because it is a product which is giving us a lot of export earning in an increasing scenario since 2018 to date, and this is where farmers need to come in. George Juma, Ramogi TV, Migori.